Board mochung'ne gayo tuke mag opunda e pacho ka BCLB mantiere bwo apisi ma jatend piny okumo tiyo kod oganda maum gi lach e pacho ka machwalo dwaro mar tugo tuke mag opunda e pacho ka. Okang' ma kama biro kaluwore kod dwaro ma piny owacho nitiere godo mar yiene kembe mag fwambo kidieny mopogore opogore mar dhi nyime gi timo lendo mag opunda. Kata kamano piny owacho noketo kum mar ndalo 30 mane tamo ute mag fwambo timo lendo ma kamago nyaka ne rie chike magayo sekta no. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Lendo makama biro kaka buok ne oganda mahum gi lache kor mbui mopogore opogore. Mano tenore kuom yudo muom mar lando lendo mawuok e kembe mopogore opogore mosebedo ka dhiero tuke mag goyo punda. Kaluwore gi milome, board mochung' ne gayo tuke mag goyo punda e pacho kae BCLB obiro kod chike manyien matayo tuke mag goyo punda e pacho kae. Okang' ma igeno ni biro gayo kaka oganda osebedo ka tugo tuke go. Milome no yango ni lendo duto te mag tuke goyo punda owinjore okadh e board mar BCLB mondo gipuodhgi kapok gicholo ne duol mar Kenya Film Classification Board kata KFCB mabiro keyo gi ne ute fwambo mopogore opogore. Chik manyien no bende dwaro mondo ute mag fwambo duto mondo oneni lendo duto te mag goyo punda opuodhi gi duol mar BCLB gi KFCB kapok olandgi ayanga. BCLB bende ogolo chik mamono lendo mag goyo punda machiegni gi skunde, kuonde lamo, kaachiel gi kama nyithindo jathoro tuge, kaka paw tuke kaachiel kod dukni madongo. Kopogore gi mano, lendo duto mag goyo punda nyaka bed gi namba mar lesen, ket ote mayango rach mag tugo tuke goyo punda asasa, kendo nying kaachiel gi jal matayo tuke go bende nyaka keti e kinde lendo makamago. Milome no bende yango ni lendo makamago nyaka bed gi namba mar customer care. Lendo go kik yang ni goyo punda en tich mongirore ma ng'ato nyalo timo makelo ne yuto. Chik manyien ni biro e kinde mantiere medruok mag oganda ma pacho kae matugo tuke goyo punda, ahinya to kwan mathoth miyango ni gin rowere. Okang' mosemedo nyaka kwan mag oganda matiyo kod mbui mopogore opogore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.